ni to kwan mane ma gidwago ma specific mabro miyo gi ka hotel. Ang'e be nitiere ga wach mar trust issues kanyo kochopo kinde mag yiero ng'ae dhi sidhi to ng'a ok dhi sidhi. Dong Charles Midenga. Nitie pogruok mar Azimio gi Kenya Kwanza. Kes Kenya Kwanza wan gi ogai margi ma Ruto ma en ker. Mabe chik wacho ni odhi mana 2 terms kende. Onge ker magombo dhiga 1 term. Koro pogruok maduong' en ni jo Kenya Kwanza gin gi presidential candidate margi magombo temo mondo o defend seat margi. The other side wan gi Azimio ma pod nitie ruedhi madito ma pok wang'eyo ng'ama bo telo negi. Mar ariyo, political mood mineno Kenya nitiere ni ma waya yiero higa mokalo to sani wachako weche mag 2027. Abo nyisi ni Kenya Kwanza emokele. In fact, jo Kenya Kwanza kane jo mariek to ne gi concentrate on uchumi. Nikech ing'eni seche ma uchumi rach. Jo piny inyore, tineno mana ka things are normal, siasa igoyo pile ka pile, ibo yudo ni ipenjori ni to sirkal ni priorities mage ni kanye. King'iyo petrol ibo neno ni sani nalo 215. Jo Kenya Kwanza ngine nowacho ni petrol dhi bedo $100. Gikete in the history of Kenya petrol pok nodhi kama. King'iyo the rate of inflation, kane Ruto pok odonjo telo, shilling against Uganda ne en 40, sani en 25, tende ni walusa 15. King'iyo Tanzania ne en around $20, sani en 17, 15 kanyo, walus kabisa. Investors ineno ka wuok kae to dhi Tanzania. Inyiso investors kada mana kaka jorai ni mambo matatu joka no sewuok to jadi mowito tijegi. Koro political mood ma wantiere sani ni ok en gima ber ne piny kendo ok gima ber ne oganda. Sirkal mariek kendo sirkal moketo maslahi mar jo piny mbele, weche mag dhi Nyanza ok en priority ne ker ni odhi Nyanza. Kes ng'e ang'o momiyo Ruto dhi Nyanza. Ruto neno ni possibility mani manitiere ni anyalo dhi tiyo gi Gachagua kaka running mate 2027. Koro otimo gimiluongo ni o create another constituency. Oneno ni bed ni Raila dhi chung kata ok dhi chung. Political void ma ibe keto Nyanza kana create another constituency mara in Nyanza. Kata mana emomiyo dhi just na siasa onge development man Ruto Nyanza, truth be told. Koro those priorities ema wawacho ni to priority mar sirkane ni kanye. Dhano inyore kendo dhano nindo kech nyowuoyo. Masani katido mana mila chelo di chieng tigo ne Nyasaye erokamano. Kenya Kwanza onego ngi priorities ge, ongi maslahi mar jopiny. 2027 hie kane ber in an ideal democracy. Siasa ma 2027 no achako 2025 kata 2026. Ok ni immediate after election to isechako gokori ni ng'ane aloyo, ng'ane ayo, ng'ane adhi yombo gokinyi. Leki jopiny to dwaro mar mondo michwal ne dongruok. Wang'e ni pek mar ngima nitiere, mauta nomedre, bura Nairobi